Manen jatend piny Ghana machon Nana Akufo-Addo noriwore kod jotelo mawuok Imbo mar piny Kenya mane otelnegi gi Musalia Mudavadi kod Francis Atwoli e chopo kama nyocha oike ogaye mar ODM Raila Odinga. Kaka Steve Biko leronwa, jotelogo noywago Odinga kaka jal manochiwo ngimane ne demokrasia ma pacho ka kendo keto nyime ratich jotije nyaka joma oko mar Kenya. Jumbe adek nyaka ne mane en ogaye mar ODM Raila Odinga wit ngimane, liend jatelo no medo ywayo welo nyaka mawuok e pinje maoko. Thank you for the blessings of all the visitors who have visited. Kawuono mane en jatend piny Ghana Nana Akufo-Addo notelne kweth mar welo mawuok oko mar piny Kenya e ywago Odinga. Kindeno jotelo mopogore mawuok Imbo mar Kenya kotelne kod jotend migepe Musalia Mudavadi bende noyuoro mar ywago Odinga. Mudavadi noywago Odinga kaka wuon demokrasia ma pacho ka, kowacho ni piny Kenya kod Afrika owito thuon kendo wuoyi mar Andiga. We continue to miss and grieve the loss of a statesman, a mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. So, in this difficult moment, we wish to reaffirm our solidarity. Governor Kakamega Fernandes Baraza korka koreno singo ni gibiro rito tend loch gwenge manokel kod Odinga. He is there, but don't leave the crowd. We shall always make sure that the legacy of Baba lives on in terms of protecting the evolution. Jatelno bende nomedo ni duond bura mar ODM pod ongirore kendo gionge kiawe wichung' margi motegne sirikal, wach manosir kod Governor ma Busia Paul Otuoma. I want to assure you that ODM is going to be strong to realize the legacy and aspirations of our departed party leader, Raila Odinga. The only political family I know is ODM. I have not been in any political family. We have had our issues with ODM, but we are just ODM. Maisha Bora. That is the spirit of Baba. That's why we are saying the spirit has not gone away. E kindeno, jagoro mar riwruok jotije pacho ka, Francis Atwoli, noywago fuok matho mar Odinga, oweyo ne jotije ni mar Odinga ne kedo ne ratich jotije pacho ka kod Afrika mangima. Ni vigumu sana kupoteza mtu kama huyu Saidini wetu kwa na maneno ya kusema. Wengi hata journalists ni mjini. Wengi wanapenda kuenda na rumors na propaganda za social media, but the truth of the matter is that we as workers, we lost a person who was close to Kenyan workers, African workers, and he had an opportunity to come to Ghana, Accra, to address the workers of Africa before. Nyasi no bende no yorie kod ogaye mar duond bura mar KANU Gideon Moi, Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula, moko kuom jotend migepe kod riwruok mar wakeini e duond bura mar ODM kata ODM Women League mawuok e counties duto 47 kotelne kod Senator Beth Siengo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.